Nyakorom Gajwango kinyi makawuono chenro mar poko pogore biro nie county namba 42. Mano county ma Kisumu. Okinyi makawuono pok mabende wadaro rango en pok. Mano mar rawera moro mabende osebedo kaloso jiko. Mano mar sola e gwenge mag Alendu mantiere e gwenge mago mag Ahero. Parni chenro mar poko pogore biro nie TV mano mar Ramogi. Chieng' Tich Ang'wen chakre saa 2:30 mar okinyi nyaka saa 3 mar okinyi. Mana ka pile ibedo kodwa nyaka giko mano mar chenro makama. Nyinga Sharon Ong'ao. Nyakorom Gajwang nasenyisi motelo ni okinyi makawuono wabiro bedo kwang'iyo pok mano mar loso jiko manyasani matiyo gi teko mar chieng'. Omiyo sechopo kambika mana kaka inene toka rwakni machiegni e chenro mar poko pogore. Wachaka na gi nyingi. An iluongo na Alex Olundo, an ajasuba Homa Bay County, lakini kaendi to abire e yor tich kendo kuma wantie ni en kara mar tich ma asekete maloso gigena mag theth kaka uneno kae. Alex, nyalo bana nyiso ni intiere gi pok mane? Anyalo wacho ni an gi pok mar gige mag chuma gi. Iluongo gi ni tije mag lwedo. Mana chako kane pod atin, kendo kane pod atin nahero tugo gi gige mag mabati sana. Ne wan ga gi moro ma iluongo ni Kimbo cha. En kana yudo okepe no to naketho taloso gik machalo kaka mtokni kama. Kora paro ni en pok mane ochakore ka pod atin sana. To kora adhi kode manyaka kora chopo kuma antie ni. Ang'eyo nitiere kit mwandu mopogore opogore ma bende losi. Inyalo lero ne Nyakorom Gajwang gin mwandu kaka mage? Mwandu manyalo loso to ng'eny. En mana ni koro gi nyalo mantie go samoro ginyalo bedo matin. But mana kanyalo chako, kano ochakore nanyalo loso gik machalo kaka mashinde mag tuoro. Mago tuoro nikech an kana chako kapod atin tuore mana yudo kaka achiel kuom gik mana jowa chamo. Kich kane koth ok ochwe to ne yudo ka piny otuo to gima nodong' mane inyalo nene en tuoro. Koro kane pod watindo gima nyalo timo kaka gir yuto ne en tuoro no to gi wang'o maka. Tan wang'o maka nakia nyaka kawuono pod ok ng'e wang'o maka. Koro tuoro ne mana ng'iyo go kabisa to nikech tuoro ne tek goyo. To ne an be an nyathi moro mane nigi rieko mang'eny mane Nyasaye omiyo rieko mar chuogo gik moko. Nachako chuogo mashin mar tuoro. Koro mana achiel kuom mashinde maloso, tanyalo loso mashinde madino oduma, anyalo loso mashinde mag pi machalo ka solar water pump, anyalo loso mashinde matiyo kata gi yamo ka golo stima kata ka go pi, anyalo loso mashinde mag mang'ado chiemb dhok, anyalo loso nitie gik mang'eny monyalo. Sani nitie jiko maloso mantie ka mondo wakonygo gimiluongo ni climate change. Wado ni jowo ng'ado yien. Koro mano be jiko ma bende asabedo go katimo research mare ndalo mang'eny. Madwa ni sani mondo kaber to mondo ji chak tiyo go. Nikech okinyi makawuono wasenyiso Nyakorom Gajwang ni wabiro bedo kwaketo maina ahinya e pok mar loso jiko manyasani. Dibed ne nitiere gi tiegruok? Nayudo tiegruok nikech ing'e ni kane adongo kaka na pinyno to jonyuol maga bende neno kit iluongo ni chiwo mana antiego. Koro ne gibedo ka gikonya kata ng'ado rieko kuom gigo mowinjo natimo. Mane ging'ado na rieko na dhi atim mechanical engineering. Mama natimo e skul mar Kisumu Polytechnic kaka course mara. Koro mano be osekonya e timo gik matimogo nikech koro nadhi ayudo paro mar somo koluwore gi gik mane chiwo mane Nyasaye omiya. To chopo nade ma koro intiere kod karika ma bende aneno ka duong' mano mar thedho mwandu mopogore opogore? Okay, an chunya maduong' nok nie ndikruok ni ndika e tich. Chon kata kane pod asomo to naparo mana ni kawuok nikech gige na chako timogi kane e skul. Koro kata kana ane sekondari to nwatimo gima iluongo ni science congress. Koro kana timogi to chunya wane nitie mana ni katimogi tadhi atim go tich mara kian tandikra go kian kenda. Koro mane manosebedo ka ni chunya kata kana tiku college modhi ondika to saa mana anti tich mondika no taparo kaka wuok no kapar kaka dabedo kanyo. Koro mano emomiyo kana ochopo kuma makata sama na wuok kuma natiye jowetena nowacho ni to kaka pod testi tiwuok e tich nang'o to wan osetiyo ka igni 40.
ibro dhi chamo ang'o, to nawacho na apana, an paro mar opogore. Koro mano nomiyo awuok nikech gima nadwa timo nopogore gi gima samoro jomoko ne dwaro. Koro no omiya yot mar pangora kana an kuma natiye to napango kaka dawuok. Koro kata pesa mana ayudo ka moko akano mondo konya ng'iewo kata mana mashinde moko madwa chako go tich. Koro mano momiyo nawuok koro achako kara mantie kaka an kawuono. Karika motelo nasenyiso nyakwar mag jwang' ni ochiegni mana gi chiro mano ma Alendo. Dipo ka kambini nitiere gi nying? Business mara tiluongo ni Olex Techno. Ma kana timo registration to natemo kawo nyinga ta akete iye kanyo kaka Alex Technology. Koro nikech sama timo registration kitero nyingi ka search kocha to koro mowuok ne magimi. Koro aluongora ni Olex Techno, mane nying mar kambi marane. Kinde ka kinde Alex, mar mondo mi ng'ato chako ohala nyaka bed gi omenda michako godo ohala ma dho liech luongo ni capital. Mare no bedo nade? An mana kaka sanyisi ni kana tiyo ga kumoro mnatiye natemo kano pesa mara nikech nan gi plan mar wuok. Tich moro mano miya nan gi plan mar wuok. En man nitie moko mana wuok tayudo ka piny tek machaka dok. But nikech nan gi plan mar wuok sasa sama nan kumoro natemo kano pesa, kata ka kano pesa tada ng'iewo gima dwaro no. Machalo ka machine mag weng'o nikech mano ne machine maduong' ahinya tijani. Machine mar weng'o, nitie gimiluongo ni vice mamako chuma king'ado chuma gini idwa tiyogo. Nitie gik machalo kaka grinder ma en machine mang'ado chuma be kata itiyogo mang'eny tijewagi. Koro natemo ng'iewo kayudo pesa moro matis mojuogore na tang'iewo machine takano. Koro mane kaka nachako. Manyiso ni onge hola moro moro ma bende nikawo? Hola asakawo. Hola mana kawo mokwongo ne en mar ng'iewo kuma nitie kawuono ni. Nikech nayudo ka to nan gi lek mar bedo kaka nasabedo gi lek mar bedo gi karano. Nikech sama ne akawo hola natiyo nachulo od ng'ato. Koro nikech nayudo thuolo mar lobni to pesa na onge go. Nochuna madhi akawo hola e bank mar Equity. Kendo kana dhi to ne gimiya pesa maber mana achulo ka en man noko ochulo pesa te but nokonya nikech seche mana ayudo lobni na onge pesa mora mora. Koro mano nosakonya maber kabisa. Hola be achaka dwa kawo sama nang'iewo mashinda mane ing'eyani. En machine madhi almost 700,000. To sama ne osiepna moro miya pesa mo matin to naonge gi pesa moromo mar ng'iewo machine te. Koro pesa matis mano osiepno miyano nochuna nadhi e bank kendo mondo adhi akawo loan e bank kendo Equity no. Ma anyalo paro awacho ni Equity osakonya kabisa oyanda ni. Nikech nitie kuma ne gik makoro an uno kanya yudo pesa manyalo konya timo gima dwa timo. To kana dhi irgi to ne giwinja. Kendo nyalo paro ni Equity no mane bank mosamiya loan kupore gi bank moko be asabedi. Nyaka sani wuodhi gi Equity dwach no sibedo nade? Wuodha gi Equity osebedo maber. Osebedo maber mana kaka sanyisi ni asabedo bank moko to pok ayudo loan. Equity osamiya loan adek maber. Mosa konya yawo wanda ni kaka neneni. Koro anyalo wacho ni wuodha gi Equity osebedo maber. Mukalo kanyalo pimo gi jomoko nikech asabedo gi jomoko kata iyudo ni an gi record maber kata mane kano pesa. To kidhi tiyudo ka giketo ni rageng' mang'eny mokinyal. To Equity osebedo ka winja mana kaka wacho ni kana ng'iewo lobni Equity ne nodonjo nomiya 250,000. Kana ng'iewo mashinda mane ng'eyani bende Equity omiya chiegni 300,000. Kana yawo ka Equity chako miya another 800,000. Koro anyalo wacho ni Equity osakonya mang'eny kabisa e ohanda ni nyaka nachaki. Kopogore gi hola mana Equity ochiwo ni, bende dibed ni samoro gichiwo ni tiegruok kaka nek beni timo ohandi mar mondo mi yudi yuto makare? Equity oseluonga e chenro magi moko magipuonje jo ohala ma maggi joma nigi account kodgi. Aparo na asedhi training machalo kama chiegni koro didek. Maparo ni mano ba achiel kuom gik ma gisetimo makare e ohanda ni. Nikech sama gin gi chenro aina go tiyudo ka gioro na message kendo adhi. Bende ong'eno dak e piny mantiere gi lony manyasani ma bende tinde nitiere kata mana namba ma bende nyalo chud godo achiel kachiel gi customers mago mong'ere kaka till. Lakini intiere gi moro ma samoro customers magi tiyo godo e nyiewo mwandu magi? An gi paybill number mar Equity, till number ma 247
Account number mara en mana namba na mar sime ma 0727236347. Yes. Koro customer moro mada chula pesa chula through that account number. Alex wadhi nyime gi chenro mar pok opogore. Okinyi ma kawuono pok mar loso jiko manyasani emokelwa. Nyalo bona nyiswa ni jiko manyasani matiyo gi sola ni chako loso karang. Jiko ni achako loso 2015. Achako lose kane mokwongo ne nan ga gi biashara ni chiro moro mar Kibuye ma Kisumu kae. To chiro no ne wan gi yugi mang'eny sana machalo ka Uganda mane dong to ne wango giga. To kendo ne gima nochako timore kendo ni serikal ndalo no chungo wach mar wango maka. Ma wango maka ne en chik mane serikal otamore e Kenya ka. Koro an be kaka ng'at man gi pok mar iluongo ni innovation gi Kisungu. Nachako paro nita ang'o kendo manyalo timo mondo kony jowa kok gitiyo gi maka kata kok ging'ado yien. To naparo ni wanyalo loko yugi mane magranda ni yugi granda ne wuok kanyo mang'eny kabisa. Kuna paro nyalo loko yugi granda gi mondo bed yien ma ji nyalo tiyo go mondo kik wang'ad yien go maka kendo kik wang'ad yien kwa tedo go. Gima chielo be mano chako keda ka an kada kan ja iluongo ni innovator kamano kada kan gi pok mar loso gige mag chumbe gi to pod adwa timo biashara be. To neno ni yien en gima duong' e ngimawa mana kaka ong'eyo ni chiemo en gima chuno kaka ot gima chuno lawo be gima chuno. To naparo ni yien be koro nyaka bed gima chuno nikech ka chiemo chuno yien be nyaka chuno. Koro naparo ni kanyalo chako biashara ina no to nyalo bedo maber. Koro gima ne nitie shida mane nitie ni jikni mane wan go nok nyal lielo gik manwa loso gi Uganda go. Koro nochuna na chaka paro machielo mar biro gi jiko moro mane nyalo lielo gik maloso gi Uganda go. Emomiyo nabiro gi jiko man go masani ni. Ma iwacho ni jiko masani ma tiyo gi sola ni tiyo gang'o? Jiko masani ni tiyo gi gik moluongo ni pellets. Kaka unyalo neno gi kae, magi pellets olosi gi machine to magi yuk mchele. Wanyalo tiyo gi yugi moro amora te kata ka ni en yugi maliel moa e puodho. Obed yuk mchele, obed yuk randa mar bau, obed yuk oduma, obed yuk bel, yuk oganda, gimoro amora. Watemo manyo gik monyalo tiyo go mondo wagol yien oko, kik watong' yien gi sane be you way about rito piny, iluongo ni rito alwora mar pinywa. Rito alwora mar piny en mana pidho yien. To koro pidho yien nyaka wabi gi rieko machielo mar weyo ng'ado yien. Nikech mano kende yo monyalo rito go piny. Koro wan gi ma pellets gi to wan gi ma be pellets but koro ma bet ka duong' matin. Ma wan olunge gi ni 28 mm. En duong' moingo ma matin. Koro gitiye jiko mopogore opogore. Ma tiye jiko bet ka duong' matis mana kaka uneno ka jiko cha bet ka duong' matis moingo machielo ni. To ma be nya tiye igi te but otiyo maber ahinya e jiko matis ni. Makoro ma sana wathoro tiyo kode jiko matiyo go e ot. To maduong' ni sana wathoro tiyo kode jiko mitiyo go e hotel, otende kata kuonde machalo kaka skunde. Wan gi moro be machielo maduong' maingo ma matin. Ma bende apano abro nyisi apana an kode kama chiegni. Nikech bende ong'e ni sizes opogore. Isetang'onwa sizes matindo tindo to maduong' mano noting'o ang'o? Inyalo mana nyiswa pogruok. To gimomiyo ni jiko matin nyaka ti mana gi pellets matindo. Maduong' ni en oting'o ting'o yuk mchele be but ma sano los gi yuk tiang'. Kaka iseneno kwa dhi e factory mar rego tiang' iyudo ka yuk tiang' ne ng'eny ga. Makata gik mitimo go ne onge. In fact ndalo mana chako project mara mar jiko ni ne pok wayudo kata ma joma ne loso gik machalo pellets gi yuk tiang' go. But koro katikati kanyo ne wayudo ka nitie joma ne obiro gi rieko mar loso gini. Mabende nachako loso machine maloso ma but nikech koro nok an gi pesa moromo nok anyal lose machop kuma ne dwaro. Koro nawe. But koro bang'e naduga yudo ka nitie joma nokelo machine aina gi ma koro loso gi to pod ne gitimo export margi nikech joma ne tiyo kodgi kama longo ne onge. Koro an gini noyudo kana asaloso jiko mane liel kodgi. Koro nomiya yot. Nomiya yot nikech koro kana adhi akawogi tiyudo koro ne giliel maber kabisa. Momiyo koro nachako wacho ni koro da chako miyo gi ji mondo
oti kodgi. Bende Alex, kaka nisewacho chon ni intiere gi rang'iny mopogore opogore mag jiko. Samoro nyalo mana nyisowa rang'iny mopogore opogore ma bende intiere godo. Kaka mae moneno ni en size matin. Size matin, gik moting'o be tin. Jiko ni ng'eny gi mach kabisa. Koro walose matis kamano nikech ma itedo go e udi. Nikech ot ok dwar mach mang'eny. En gima itedo dakika matis isetieko tedo. And then wadwa ni sama iketo pellets gi ka to ok okaw mang'eny ahinya. Okaw mana moro mitedo. Wan gi otende nikech sama waloso gigi kwatero gi oko kacha ji penjowa wadwaro maduong' matis nikech sufria duong' matis ni ok nyal ting'o sufria. Koro ere kaka inyalo loso machielo maduong' manyalo ting'o. Koro kaka ma sana waloso ne jo otende. Joma nigi hotels. Nikech hotel ng'eni itedo chiemo mang'eny, gitedo seche mang'eny. Mano miyo kata ka waloso ne gimoro kae. Kae konyi kaka iendelea gi tedo tigolo yugi ka. Koro ok ichung' tedo. Koro in kaka iendelea gi tedo tigolo yugi ka oko timeda moko. To lela ka kodhi mbele. Pogruok mane ma pellets ma bende jiko ni manyasani tiyo godo nitiere godo gi makaa. Nikech wang'eni jiko moja thoro tiyo godo makaa iketo kopong'. To magi wacho ni makaa iketo mana pellets matin. Mokwongo pellets bei mapiny kilinganisha gi bech makaa. Kich makaa moro mitedo en gimoro siling 100. Pellets moro mitedo en gimoro siling 30. Koro inyalo neno kaka pesa mikonyo kanyo. Minyalo kete chenro machielo mari mar ot. Okiny makawuono jal manenowa Nyakwar Mgejwang' manenowa sani ponono nonyiewo jiko ni matiyo gi lony manyasani. Pellets ogolo kanye? Wan gi joma osechako loso gi maloso gi around ka. To bende wan be wado mondo walos gi. Mano wes ma pod otamwa kaka nanyisi cha. But sani wan gi kembe ma sani loso pellets mwakaw kuom gi to wauso ne customer magwa. To koro mbele kanyo no waparo ni kuponi wadhi maber to wan bo bed gi mashindwa mwanyalo loso pellets gi ka. To koro kwa mi jiko tingi maber ni wabro mi pellets be. Ma en gima duong' mwaparo ni onyalo timore e Kenya mangima. Kenya mangima kumoro man ki jitedo kumoro amora. To wan be sani wawacho wach mar rito alwora mondo kik ng'ad yien. Koro magi nyalo konyowa mondo duok chien ng'ado yien maketho alwora. Kata kwa pidho yien kaka president nowacho ni mondo jopidh yien cha. To opidho yien to ok ng'ade nikech ing'e maber ni yien achiel moromo tedo kawo kata higni 10 mondo kodongi mogik ming'ade. To koro higa 10 to chwake juma achiel kende. Inyalo paro kaka kethruok mar piny nyalo bedo kapod wasiko man watiyo gi yien. Koro mano omiyo awacho ni koponi nitie nyalruok mar miyo ji pellets gi otedgo nikech wadwaro ni kaber to kiosk moro amora man Kenya ka obed ni nyayude pellet. Kani jiko nyini manyasani matiyo gi solar ne kendo tiyo nade nikech apo ni jowa samoro nyalo ng'iyo tiyo gi ma jathoro tiyo gi makaa. Jiko ni wan gi gimiluongo ni fan matiyo gi stima. To koro nok wadwa tiyo gi stima nikech watemo wacho wach mar alwora. To koro stima bende ok wanya yude udi te. Koro nwaketo ni utiyo gi solar mondo riemb fan man kani. Koro solar no nitie beti mathis ma solar no chajo makata kogik otieno sama chieng' onge titiyo gi betri no. Kogik sama kata koth chwe ma ok inyal yudo chieng' maber to betri cha matiyo. Koro sama chieng' nitie to solar chajo betri cha to betri riembo fan ni. Nwaketo kama nikech gigi gimomiyo kata nok gitiga sana joma loso gi ne timo export oko. Sana itiyo kodgi boilers madongo mag factories. Joma ne temo weyo tiyo gi yien mano ng'ade forest. Koro ne gitemo tiyo gi gigi. To an naneno ni dong wakel gi bende mondo joma tindo ti kodgi. Mano joma odak e udi kata joma nigi otende kata mana schools be nyalo tiyo gi kodgi. Koro jiko waloso kata gi jiko machielo oko kacha maduong' manyalo romo school. Koro waloso jiko kolore gi dwaro mar customer marwa. Bende ang'eni wach maduong' ma samoro Nyakwar Mgejwang' penja ni to Sharon nengo en nade? Nengo jiko gigi gin nade? To bende ng'is gi ponono ni in michako imiyo gi solar koso solar bende ginyalo bedo godo. Wanyalo miyi jiko gi solar kata wanyalo miyi jiko maonge solar. Kaka sani nitie jomoko man gi solar ma gisang'iewo solar mag kembe moko mamoko go. Koro kisang'iewo solar ma mari to wamiye jiko kende to koro wanyisi kaka idhi tiyo kode. Sani
pod bei ni malo matis nikech waloso gi matin nikech ing'eno gik machalo kaka milose kambi gi kolose mang'eny to bei dok piny. Koro sani nikech pod wadwani wachop ji mang'eny mondo dwaro mag ji oidh malo, pod walose gi bei mamalo matis. Kwa keto sola gi betri mare no gi jiko obiro gimoro 6,000 matis ni. To kwa migo nono maonge sola gi betri nikech samoro iseng'iewo sola mari to wamigo gi 3,000. Manyiso ni ng'ato kantiere gi sola nyaka obed gi pallets mago mag moko jiko. Manyiso ni ka onge pallets to jiko ok nyal tiyo. Pellets koro wan mokoro wami tiyogo. Nyaka ibed gi pellets nikech ok oti gi maka. Onya tiyo gi yien but ok wahero mondo wati gi yien. Nikech mana kaka nasanyisi dwaro marwa bende mar alwora cha. Jiko ni tiyo maber, abro moko ni go ibro neno kako tiyo. Oliel maber maje chalo mana gas. Mabende kiketo ng'amo moko jiko mar maka ta an ba moko marani akungo ni tedo. Mane berne. Akungo ni tedo nikech maje niti maber and then iro bende onge go. Emomiyo wamiye gima oluongo ni fan. Onge iro, en giro mok nyal interfere ko. To mano be konyowa nikech wang'eyo miechwa gi kido mar kendo mwatiyo gago. Iro mogolo gacha. Ung'eyo ber ni iro ok ber gi ngimawa. Koro jiko ni bende kwa keto ni en makoro jiro tiyo kode ji ok ti gi yien. Mokwongo wakonyo alwora marwa nikech yien modhi ng'ado mang'eny onge. Mar ariyo tuoche mwayudo nikech iro moro mawuok e kendo ma kawaida cha koro bedo maonge go. Ang'eno sebedo kwa lose ber mano mar jiko ni mabende loso e yo manyasani ni. Achiedh nade moro amora ma samoro jiko ni dibed godo? Ng'ikruok manyalo bedo go en mana gik machalo kaka fan mana nyisi ni gi weyni gi chalo mana kaka mtoka moro ma bende riembo. Waya nyalo chot. Sama waya chot ni ng'eni koro koliel kaka okoti kako tiyo mapile. Samoro nikech jowa mopuonjo gi samoro bende bopuonj kaka itiyo kode to diwe ni nyathini moro to nitie kaka inege. Koro kok inege yo makare bende yudo kata koketho fan gine maringo kan. Koro koketho gini to chuno nyaka walos machielo. Koro mage shida ma pod wayudo ka ji nitiego sama watiyo gi jikoni. Alex, ang'eni wasebedo kwa mulo jikoni manyasani. Bende ni nitiere gi mashinde mamoko motelo ma bende ni senyiso nyakwar mga jwang'. Kuom ranyisi sani oganda dhi nyime gi keyo. Iwacho ni nitiere gi masin mano manyalo suso bando nyaka bel. Kopogore gi mano nitiere masin moro miwacho ni nyalo loso tuoro yo makare. Nyiso matin kotenre gi mashinde ariyo gi. Wang'eyo sani kaka ji keyo ni wan gi chandruok mag loso chambwa go mondo wakan gi yo makare. Koro waloso mashinde gi mondo waus ne jowa mondo odin go bel kata odin go duma. Sana wasabedo ni thoth mashinde matindo gi wayudo ga oko kowach kata China. To nagombo sana ni kaber to sirikandwa ni olosnwa chenro maber manyalo miyo mashinde gi walos gi kama yot nikech iyudo ka mashina China to pod odonjo kama obed ni pod beche ber maingo magwa gi. Nikech marwa ni kiyudo kidhi ng'iewo chuma kamuindi tiyudo ka chuma beche ni malo. Koro chuno ni bei mar mashin be nyaka dhi malo. Stima mwachulo ka mar loso mashin bende ni malo. Koro yudo ka kiloso mashin mitieko tiyudo ka mashin beche bedo malo ma kata mashin moro a China kocha to chako duo yudo mana ka marwa ni beche pod ni malo moingo mano. Asabedo ka loso mashin tuoro ndalo mang'eny. Kinda nyalo wacho ni thoth ji ong'eya gi mashin tuoro. Nikech jiko ni en idea manyien pok owene ahinya. Mashin tuoro nachako nikech tuoro mana kaka nasawacho cha. Tuoro en gima dongo kuma tuo. To kaka nanyisu nae piny mar Suba, Homa Bay County, en kuma bet ka otuo matin. Nwahero ga yudo ga koth dichiel e higa. Koro tuoro asabedo ka awuoyo gi jopur mondo gipur tuoro bende kaka achiel kuom gigo mayudo gi kothe makelo negi yuto. Omane momiyo tuoro asabedo ka loso mashin tuoro ni ndalo mang'eny nikech asabedo ka wuoyo gi jopur to kendo iyudo ka jomoko sani osechako pidho tuoro no kaka achiel kuom gigo mamiyo gi yuto. Nikech wang'eyo pile ni ka koth ok odhi maber to en mana kodhi moro manyalo dongo kata koth tin. To pinywa sani ng'eyo gik mane wapuro machalo kata kaka pamba nodok chien. Sani tuoro ni piny mangima idware kabisa. Kidhi China
jo China osafwenyo yore mang'eny miloso gi tuoroni. Kidhi kata piny mar Amerika, to kata kopogore gi mano, kata Kenya ka nitie gigo mang'eny manyalo timo gi tuoro kata mana sani. Koro ma bende en achiel kuom mashinde masabedo nikech en gi mashinde mang'eny. Wan gi mashin magoyo pote ma oko chagolo modong' kaka usi, to wan gi mashin bende maloso tol. Koro kosabedo kaka usi no, tichak imine kaka tol ma koro inyalo twi kode gimoro. To wan gi mashin bende manyalo lose obed kaka gunia, ma bende nyalo kade to bedo kaka gunia minyalo ting'o kata mana oduma. Koro en man nikech samoro kaka waketo wachni chopo it ji, samoro dhi mos nikech kakoro kaka an ing'eni pesa modong' matise watimo gi samoro nyalo kawo ndalo mang'eny. But ni daher ni mano be en gimoro achiel kuom gigo magombo mondo jopiny okaw, nikech kopogore gi kothe mapuro mag chiemo, owinjo bed ni wapuro kodhi moro bende mar monya yudogo pesa. Matuoro en achiel kuom kodhigo. Gi lony manyasani mintiere godo, ilonye tiegruok mopogore opogore, bende ichiwo tiegruok ne rawera kata mana jogo eko ma bende didwar? Achiwo tiegruok ka nikech nyithindo masabedo go ka, akawo kata nyithindo moa e form 4. Sana sana jakonyogi, nyithindo masepuonjo ka gin mana nyithindo ma achiwora konyogi akonya. Nikech gibiro ka to bende koro akawogi kaka nyithindo matiyogo ka. To nyathi moa kae motiyo ka, kodhi kata ka Muhindi, interview ok fail. Nikech ka koro neno practically gino kaka wadwa watime, to kendo inyise kaka olose maber, ong'ade mowang'e maber, koro gia kaka gitiegore mang'eny kabisa. Sani ka nyithindo mane an go kama tinde loso mashinde gi be oko kono. To ber na nikech mano chalo kaka akelo tich machielo oko kanyo. Tiegruok ma kamano ichiwo nono nikech okiny ma kawuono ang'e ni dhano tanda wuoya neno, koro nyalo mana lero negi. Nitie masatiego gi pesa, but makawo kian nikech ne pok ayangora ahinya mar tiego nyithindo. But ka nyathi mobiro ni wapuonje tiyo tije mwatimogi, to wabiro chaji pesa matin. Jal mantiere gi pok mana kaka Alex nigi pok mare moyuto godo, en paro mane madichiwne? Jal man gi pok danyise ni kik owe pok mare no dhi nono. Kinde te otem matek mondo oyud kaka pokne no chopo mondo ji one. Nikech achiel kuom gik mathagowa en ni kura dhi nyiso ng'ane dhi loya. Mano gima osamiyo jowa man gi pok mang'eny temo pando pok gino. Kichanyalo paro an be ndalo mane pod adongo kana loso gige nagi, iyudo kata mana nyuola kwiri ni kik idhi nyis ji, to kok inyiso ji ng'ama biro ng'eyi onge. Ineno ni kik idhi nyis ji biro kawo idea mar onge ng'ama nyalo kawo idea mar ng'ato. Mano pok ma Nyasaye omiyi makaro tim mana ji ositemo kwalo idea magagi to ok nyalre, pod gifela. Koro anyalo wacho ni ng'ama nigi pok mare, pok ni no gima duong'e moloyo. Tem ba yore te makata kok inyal to gima thin mitimo no biro miyo ng'ato neni. Nikech kata an kuma sagikeni ok asagiki nikech koro aber moingo jomoko, kata natimo gik malich ahinya, but gima this matimo no omiyo ng'ato nena, ma ng'ato siemona ng'ama chielo. Alex, watieko chenro mar pok opogore kapok waneno kaka iloso jiko kata mana kaka imoke. Nyisa ni nyaka rom ga jwang'a paro mogik mintiere godo gi jal manigi pok mare, kanyakla kod namba gi mbui ma intiere, bende ni thuolo mar chiwo. Mana kaka wasewacho ni joma nigi pok kik we pok gidhi nono. To kitimo gimihero be itime gi chunyi te. Koro ng'ata otim gima ohero e chunye. Ibiro time nikech mokwongo gima duong' sana kitimo gimihero to kitim ni omiyi pesa, but ibiro time kata pesa onge. Koro nikech ihere obiro gik ma koro nyalo miye pesa moro manyalo konyi. Koro an namba na mar sime miyudago en 0724719567. Mano mar Safaricom. Mar Airtel en 0737236374. Mbui iyudagi www.sifomachineries.wordpress.com. Facebook to Alex Odundo. Alex, wagoni erokamano ahinya kuom nyisowa kit pok ma bende itimo kaluwore gi mwandu ma ithedho iniwuona.
Kok manya kwarom gajuang kapok wateko chenro makama nasenyisi motelo ni Alex nosingo mar nyisowa kako moko jiko manyasani mowacho ni tiyo gi sola kanyakla kod pellets mopogore opogore. Wang'anena kaka jiko makamano imoko kapok wateko chenro makawuono. Jiko ni en gi nyai ariyo kaka unene ni, to nyai ema ting'o ni ma ema ting'o pellets. Koro kiketo pellets iye ka, to nyiso ni sama oliel cha, to muya kinde ka antie thuolo modong' e kinde ka. Ma muya ma fan ni ogoyo ringe. Koro muya ni karinge diere ka to miyo ng'e jiko ni ok bed maliet ahinya. Obedo maliet nikech koro gima ni ka to mach mang'eny. But koro nikech muya cha be samari ngo kama to kwe, koro yudo ka ok bed maliet ahinya manyalo tami mako. To be mano mo konyo kata mana liet monyalo kelo ni e ot ka samotiyo cha. To koro nyaiye ni ema ting'o pellets, ikete kata pellets matin, ok iket mang'eny nyaka malo ka. Ikete kata matis e iye ka, to wan gi kaka imoke, inyalo moke gi kalatas, ba samoro nikech kalatas nyalo thagi, samoro kako liel mondo omak pellet ni kao muda. Koro waja nyiso ga customer wa ni nyiew mafuta mathin, tikao pellet ni tikete i chupa mar mafuta no. Koro budo mafuta no, obudo pellets. Koro ko budo kaka uneno ni. Koro ikete kata matis, mana moko kata maromo kamago kende. Mana mobudugo. Koro mobudugo eme ikete imoke kibrit. Ka kibrit samako, to oliel to mako moko ka. Kosa moko bas iwiri kode. Oliel nyaka uri. Koro kata kaponi do medo matis, medo matin e wiye kanyo kaka oliel no. To odhi nyaka adhi nyaka odhiambo. Koro man kichopong kaka mae onge kumigolo go yugi kaka machielo ni. Koro inyalo we ochopo kumoro tinege, tigolo nyaiye no, tipuko gika kata tichaki moki kendo. Kae waketo ka nitie rapim mar yamo moro iye ka, ma samidwa ni iduok muya madhi kae iduok piny, to inyalo lore kata inyalo yawe mondo muya lore kaka idwa ni ted piyo, idwaro mach matis kamano. Koro wan gi rapim mar yamo kae minyalo yawo kata inyalo loro mondo duok gimpiny. Wan gi kae waketo kama nikech liet samutiyo cha to liet ng'eny. Koro wadwaro mondo liet kik chop kan, nikech ma gimolos gi plastic. Ono ka en plastic, koro liet nyalo wang'e moginen. Koro ma en mana rieko nikech kaka nanyisi no okadhe yore mang'eny mondo walose mogik molose nikech kako tiyo samoro kokethore ahinya, samoro customer bende miwa duoko kako tiyo, to wamedo rieko moko to biro mochop puonjo. Kata mana sani pod wan gi moko manyien ma bende wada biro go kaluwore e customer kako miyowa duoko sama gitiyo kode. Gimachielo ma samoro nyakarom gajuang dwaro ng'e ni jiko mag Alex gi materials ogolo kanye, to nengo mar materials ma ithedho godo mwandu gige chal nade oko kanye? Material mwaloso go wagolo Kisumu ka, to nengo material sani odhi malo nikech higni 2 mokalo sani wang'eyo material chiegni bei nyadiriyo mono ng'iewo go higa 2 mokalo. Koro mano bende sani koro osaketho bei mane watiyo kata kwaloso gi jiko gi. Wanyalo loso 5 in a day, odiochieng' achiel. Okay, kaka nasawacho cha, koro wan gi solar ka, to wan gi battery, kata wan gi jiko marwa. Koro kitiyo godiochieng' tinyalo keto battery chajore, solar chajo battery titedo. Kitedo godiochieng' wanyiso customer wani gichajo battery sama gitedo godiochieng' no. Koro kama gi gotieno to koro solar koro bedo maonge, koro itiyo gi battery gi mach mano osebedo battery kacha mondo koro kik bed gi ginene. Battery ni kichaje onyalo tedo ni ka en tedo mar ot to tedo ni juma achiel kapok ichaje kendo. Wach ni kata koro koth piny odhi marach ma koth olal juma achiel ka koth onge, ka gini ka chieng' onge, tinyalo tedo kode nyaka juma achiel no kapod en gi mach. But wanyiso customer ni pile kopo ni tedo godiochieng' kata kiwuok e dhi tich to kaw battery ni kete solar ma ka ngiduogo to idhi mbele gi tedo. Wahero tiyo gi solar nikech solar en gima wacho ni clean energy. Solar en teko maler, to nikech watemo mondo warit alwora marwa, watemo mondo jiko wani kik ti gi gik machalo kaka stima gini, to wati mana gi solar mondo alwora marwa olosre. Kochako moke, gimonya timo
na ijuka juka pellets gi mana moromo kaka mano nyaro mitedo mana matin. Koro kiseketo matis kamano to kaka nowacho chan kich samoro ido moko mach mapiyo. Gik machalo kaka kalatas nyalo moke kata kinyalo bedo gi it yien matindo tindo. Bende nyalo keto kanyo to moke mapiyo. But ma watiyo gi mafuta tikao pellet no tikete e chupa mar mafuta no. Koro budo pellet no. Ma inyalo kana. Kisa moke mathis tikana e odi kanyo ma samido moko timoke go to moko mapiyo sana mok thagi. Koro iola gine mosa budrege. Iola ka mos. Kata manoro maroma. Koro kiseketo kamano tikao kibridi timoko kamano. Koro kosechako liel kamano to iketo betri nicha. Koro kosechako liel kamano to inyalo kawo pigi moro mar tedo kuon moro. Kae nowacho ni wanyalo lore kata wanyalo mede. Ineno? Kilore kama neno kambach dok piny. Kimede kama neno kambach duogo malo. Koro ma inyalo control go kidwaro mach mang'eny kata kidwaro mach mathis tinyalo lore ka. Inyalo control gi kae. Koro mano osechako moko, inyalo keta giri mitedo cha mondo chak chwakore kaka oliel. Bende onge go malelo sufria. En gima tedo to sufria chicha dong kapod ler. Chalo mana ng'ama tedo gas. Tedo piyo. Ka ng'ato medo wagombo ni ibed go jiko moro. Koro jiko ne mikawo go, in fact kimeti jiko ne mikawo kata maromo kama. Tim isoso jiko no kae tiole iye kanyo. Koro kuponi ni neno ka mach dok piny mathin to pod itedo. Tikakawo jiko moro tikawo go pellets tiole iye kanyo. Kendo omeda liel kapod dhi mbele. Wagombo ni ng'ama tiyo kode ibed motang' kik ibed gi gigo manyalo mako mach alworane. Pellets mokete iye kagi nyalo kawo dakika 45 kapod giliel kapok imedo moro amora. Nyakwarom Gajong mana kaka yor kedo gi alwora ineno kanyo kaka mach liel kendo bebni e yo makare oonge gi iro marach kata mana iro nogono bende onge. Sufria bende neno ka ler kata mana sut ma bende majni golo onge. Kopogre gi maka Alex nosenyiso motelo ni pellets maket kod magi ma iwinjo kanyo ka wacho ni nolos gi yuk mchele kama olos kod tiang' mano mar niang' ma ose gole pi ma odong'. Koro gi kanyo bende makelo e giko mar pogore geno mara ni iyudo jip makare kotenre kod chenro mar odiochieng' ma kawuono kaka yor kedo gi alwora mar mondo mi obed maler. Gi kanyo bende makelo e giko mar chenro mar pogore kiny ma kawuono kwa wuok e gwenge Magalendu mantiere Kano mane kaunti ma Kisumu. Warad kendo e chenro machielo mar pogore juma mabiro mitayo kod Ana Sharon Ong'ao.